Asebiro Yesuna, akulora ni komanda. Haleluya. Aduoko ne Nyasaye erokamano kendo chieng' machielo mochako oyawonwa piny oru kendo wantie kwaseneno ber mar Nyasaye. Kamoro amora ma intie janeno mara, aduoko ne Nyasaye kuom riti kuom juma mangima kendo wachak waromo kawuononi. En odiochieng' maber, odiochieng' ma Nyasaye oketo kendo oyiedho makende mondo omi wane berne kendo wamor ei Nyasaye. An adwaro ni mondo walem mondi koka wadhi mbele gi wach Nyasaye. Kamoro amora ma intie kul wiyi piny mondo waduok Nyasaye erokamano. Nyasach kwe, in Nyasach oganda, in Nyasach nyiseche, I Nyasaye ma nyaka nene, i Nyasaye manyalo gik moko duto, i Nyasaye mantie, in Nyasaye mane nitie kendo mabiro bede. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi, kuom aritani maber misemiyowa, kuom berni Nyasaye mwaseneno, kuom gik misetimo madongo e kit ngimawa. Miyo aduokoni erokamano. Alamo nyaka ne janeno mara seche machalo kamagi. Nyasaye kamoro amora ma entie, duong' kod pak odog e polo malo e nyingi nikech ber mari Nyasaye midhi timo e kit ngimane. Aduokoni erokamano kata ne Lolwe TV be. Alamo ne jotelo mag Lolwe TV, alamo ne jotich mag Lolwe TV. Nyasaye imed parogi kendo imed ting'ogi malo kimedo timonegi maber e kit ngimagi to duong' kod pak noduogni e polo malo. Alami Nyasach kwe nikech ang'e ni ber. Duong' kod pak wanaduokni kinde duto te e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Iluonga ni Pastor Sam Boy. Ajayalo maru mapile e TV Lolwe. Antie e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise, Kangundo Road Worship Center. Wantie kamoro ni Njiru e dala mar Nairobi along Kangundo Road. Miyo kinyalo bedo kod thuolo tinyalo biro wachokre kanisa chieng' Jumapil nikech waromo chakre saa 3:30 nyaka saa 6:30 mar okinyi. Kibiro tibiro yudowa kanyo, wantie tok Ola petrol station kata Ola Energy. En achiel kende e Njiru ma kineno kama Ola nitie e Njiru kanyo, nitie barabara madonjo iye kanyo kamoro ni Kamatuto. Wantie mana toke kanyo machiegni, ok wabor gi petrol station. Miyo ka intie gi thuolo, Jumapil ka Jumapil wantie kod weche ma Nyasaye oseyango kendo weche ma Nyasaye osemiyowa ma wapidhogo chuny, weche mabeyo manyalo kelo lokruok e ngima ng'ato kendo nyalo konyi e kinde ndalo duto te mag ngimani. Adwa ni mondo adhi e wach Nyasaye, adhi somo kawuono e buk mar Ngeche 14 matindo 1. Muma wacho kama. Loko machon wacho ni dhako ka dhako mariek obidho ode, to ng'ama ofuwo lwete owuon okethe. To loko manyien wacho kama, mon mariek ema utegi obidhore, to mon mofuwo kendo utgi aketha. Muma wuoyo kuom dhako mariek kata mon mariek. Ada wuoyo kuom wach miluongo ni jasiki en in. Jasiki en in. Kwawuoyo kuom wach Nyasaye, to nitie ng'at moro e Muma miluongo ni Samson, wuod Manoa. Samson en ng'at mane Nyasaye tiyogo, kendo kata kuom nyuolne Nyasaye noseyiedhe nodhi bedo jatelo e piny jo-Israel. Mowacho maber ni en ng'at mane Nyasaye omiyo teko. Kendo Nyasaye nokele e seche mane owinjore. Nikech Nyasaye ne kedo gi jok moko mane ni jo-Filisti. To jo-Filisti ne gin jok mane jokedo mane nigi jolweny motegno kendo mobidhore kendo mane nitie kod ojusi mang'eny e korka lweny. Ka gidhi e kedo, gidhi gore gi jowasikgi. To ndalo mang'eny gin mane gibedo ga joloyo. Mi Nyasaye noyiero ng'at achiel un Samson mondo odhi oti tich Nyasaye kodhi kedo kod jo-Filisti. To pile pile ajanyisoga ji ni Nyasaye samoro ok odhiga gi rumbi, odhiga mana gi joma nok. Nyasaye noyiero ng'at achiel kende monyalo tiyo godo. Miyo noyiero mana Samson kende ei oganda mathoth, mokawo Samson moketo jatelo mar jo-Israel. To ma en ng'at mane nyalo kawo sibuor momak gi lwete moyiechi matindo tindo sibuor mangima. En ng'at mane nyalo kawo chogo mar lemb punda monego dhano 300 dichiel. En ng'at mane nyalo mako oyieyo. To oyieyo kosemako to okawo to moko mach. Otweyogi to moko mach. To wegi to giringo. To gidhi wang'o puothe, hekni, turi. En ng'at mane nyalo chung' mamak mise mar ot mondek ot moyiengi ot mogure motegno moket nyaka gi chumbe mogo piny miyo en ng'at ma Nyasaye ochweyo kod teko mathoth kaachiel kod rieko mathoth. Nyasaye nomiye nyaka teko mar kedo kod jo Jo-Filisti. To Muma wacho ni chieng' moro achiel ne nitie gi kamoro ma ne nitie gi nyawo. Ng'atni ne en gi nyawo mang'eny korka mon. Miyo mama wacho ni mon gi kane oyudogi to ne miyo wach nyaka siri mane ok onego owachi. Siri ma ng'ato ang'ata ne ok ong'e ni Samson nigo ne onyalo wacho ne ng'ama dhako. Nikech ne oonge kod ritruok mare wuon madimba e kit ngimane. Omiyo nitie kaka nonyalo dhi mokal nyaka tong' korka gik mane otimo. To Muma wacho niya, ni dhako ka dhako, dhako mariek, mon mariek. Muma wacho ni mon mariek utegi obidhore. Dhako ka dhako mariek obidho ode. Ok awuo kuom dhako, awuoyo kuom dhano. Nikech dhako bende en dhano. Awuoyo kuom dhano. To Muma to wuoyo kuom dhako mariek. Miyo ng'ato ang'ata me piny ka onego bed ng'at mariek. Ng'at matiyo kod pache, ng'at matiyo kod rieko mane Nyasaye ochweyego, mane Nyasaye omiye, mondo mi odag e piny ka. Nikech piny ka kionge kod rieko to ok inyal dak. Kionge kaka inyalo konyori e piny ka, ok inyal dak. Kionge kaka inyalo ng'ado weche moko, ok inyal dak. Ni Nyasaye osemiyo ng'ato rieko moro ma iye manyalo konyo ng'ato e kit ngimane. Kamoro amora ma intie, Nyasaye miyi rieko minyalo tiyogo, kata minyalo wuothogo, kata minyalo bedogo gi jok moko, inyalo bedogo dak goganda, inyalo dak go gi ji, inyalo timo gi gini iwuon midwaro. Mi wach ni ng'at mariek, Muma wacho ni dhako mariek en wuon ode odimbore. Matiende kata ng'ato ang'ata mariek, gimoro amora me kit ngimane biro dimbore. Ka nitie mibadhi modonjo e kit ngimane, to nikech rieko en go mosewuok iye kucho ma Nyasaye omiye, obiro fwenyo haraka ni ka tadhi marach. Antie kod rieko monego atigo. Miyo samoro nochopo kama Samson nokoso rieko mane onego bed otiyo godo. Adwoko ne Jehova erokamano nitie ng'ato moro miluongo ni Daudi. Daudi bende nitie kod nyawo mang'eny. To ne nitie kamoro mane Nyasaye tiyo kode kod rieko. Nyalo miye rieko moro ma iye mopondo mane miyo Daudi kodhi e lweny toloyo to jowasike ne ok nyal yude. Bende ok nyal make e makosa moro amora. Nikech ne nitie kod rieko moro mane Nyasaye omiye kit ngimane. Nitie nyawo ma dhano nyalo bedo e kit ngimani. Onyalo bedo ni nyawo mar rieko, onyalo bedo ni nyawo mar ringruok, onyalo bedo ni nyawo mar paro. To ka nitie kod Nyasaye, to Nyasaye biro miyi rieko moa iye manyalo konyi e gik moko matek e kit ngimani ma ok inyal nyalo. Mwacho ni chieng' moro achiel Solomon wuod Daudi nobedo kod tich matek ka mine moko ariyo odhi ire kod kes mokone ni nyathina nanyuolo to nyawadwa kane osenyuolo mare be to mare otho to dhi okawo nyathina to kete e kitandane to kawo nyathine motho to ketona. Nyasaye koro mowacho ni Nyasaye nomiyo Solomon wuod Daudi rieko mathoth mano ne nyalo tiyo gi ngimane. Mo Daudi no, ma Solomon nokonegi niya, ni to ko ung'ena ing'ena ni ma nyathini ni ma nyathina ang'eyo nyathina ang'eyo nyathina manyuolo ok nyal tamo ma moket daktarani to ok mara to machielo oseberamo ni ma nyathina mothono e mar mamano. Solomon nopenjogi ni to kare nyathi achiel ni ema koro ularo ni kare ka en ema ulare watimuru kama ok nyathini mudwaro watimuru kama akaw musmeno ang'ado gi nyathini nyadiriyo mondo mi ikaw achiel nyawadu mokawo bathe konchiel gi nyathine molaro to achiel kuom gi noywak mowacho ni hapana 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 kar mondo mi neg nyathi kare miye odhigo mondo nabed maonge gi nyathi nikech ok dang' ane dang' achung' kaneno ka nyathi ng'ado diriyo kare miye mondo odhigo to mama Maria nyathi notho cha to wacho ni ng'ada ng'ada eh mondo ji oromre ng'ada ng'ada mondo ji oromre. Muma wacho ni Solomon wuod Daudi nodhi mokone minego ni kare koro aseng'e min nyathi. Matin notiyo kod rieko ma Nyasaye omiye modwoko nyathine min gi manonyuole nikech noneno gima ne timore mong'ado rieko mokone kare ma e min nyathi manonyuolo nyathi. Keche koro nyathi notho. Miyo ng'at man kod rieko kata e kit ngimane owuon obiro dhi maber, kata e kit yorene te obiro dhi maber, to ng'ama onge kod rieko en ng'ama lal. Bidhruok osetamo dhano, bidhruok osetamo ji kata mana e udi kuonde ma ji odakie. Bidhruok osetamo ji nyaka e mier. Bidhruok osetamo ji nyaka kuonde tich. Bidhruok osetamo dhano nyaka e od Nyasaye e kanisa. Bidhruok osetamo dhano. Dhano wuotho awuotha. Giwuotho awuotha to giwuoyo awuoya. Giwacho mana ni an kare. Adhi maber. Atimo gima kama to kare bidhruok to tame kit ngimane. Kare dhano nyalo irore kendo owuon. Kare dhano nyalo bedo jasike kendo owuon. Kare dhano nyalo hinyore kendo owuon mana gima inye to en mokelo kendo owuon. Nikech gima onego otim maber monego konye ok onyal timo. Koro otimo gima pache owuon emomiye ni mondo omi otim. Otimo gima en owuon moneno ni berne to kare gima otimono to ok gima long'o kata e kit ngimane owuon. Ji adi miseneno koketho ngimagi mana nikech gima oa kuome owuon. Ng'ato nyalo bukore to timo gimoro mamono to ok ni ng'ato ore, en owuon nikech okoso paro maler monyalo paro gimoro manyalo konye e kit ngimane. To okawo to timo gimoro mamono ma ok owinjore, gima kuong' ma ok onego dhano tim. Kaeto gima kuong' kisetimo to kuong' nyaka luwi. To koseluwe to koko odhi manyo ng'ama ire, odhi manyo ng'ama dwa nege, odhi manyo ng'ama ok dware, odhi manyo ng'ama jasike, odhi manyo ng'ama gen ng'ama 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 mon kode. To kare en owuon en ema omon gi ngimane kendo owuon nikech en ema otimo gima ok owinjore gima rach. Muma wacho niya, ni to ng'at mofuwo owacho niya, to ng'at mofuwo okethe kende owuon. Ng'at mofuwo lwete owuon okethe. Lwete owuon okethe. Matiende ni lweti iwuon gima itimo in iwuon. Nikech idhi timo gima ok owinjore kodi. Ni to kare nitie ga joma ofuwo. Emomiyo Muma wacho ni kare fuwo ketho ngima ng'ato. To piny masani kinyiso ng'ato ni ng'ani ifuwo to obiro neno yanye. Ok oyanye nikech mano e kaka en. Muma wacho kama ber to ng'ama ofuwo. Emomiyo Muma dwaro ni mondo fuwo owuog kuom dhano. Dhano obed ng'ama long'o kendo ng'ama riek kendo ng'ama odimbore kendo ng'ama jaratiro. Emomiyo ineno ka mier mang'eny sani lal. Girumo nikech ang'o? Nikech fuwo mar dhano. Dhano ok dwar timo gima ber monego otim e kit ngimane. Akoni ni be ing'e ni gik moko nitie ma ng'ato nyalo timo koparo ni gibeyo, lakini kaluwore gi wach Nyasaye to kare gin fuwo. Ng'ato nyalo timo gimoro ka en owuon e kit ngimane ma iye oneno ni gino berne, to kare okin gi wach Nyasaye maber, to kare ok en gima ber, ok en gima kare. Nikech ok owinjore mondo mi otime ni ng'ato mantie, ng'at madwaro mondo odhi mbele, ng'at madwaro dongruok, ok nyal timo gima otimono. To Muma wacho ni ng'ama oketho gire kende owuon gi lwete en ng'ama nade? Wacho ni ng'ama ofuwo. Koro Muma wacho niya, Muma wacho niya, ni mondo iwuoth kichikori maler e nyim Nyasaye. Nikech seche moko inyalo timo gimoro to gino dhi hinyi kendo iwuon kiparo ni itimo gima ber. Ing'e ni samoro be ber mondo mi ng'ato odhi kata kuom ji odhi ong'adne rieko, joma nya ng'adone rieko. To ok awacho ni ji te nyalo ng'adoni rieko nikech nitie jomoko mabiro ng'adoni rieko mar fuwo madhi tieki. Dhi ir ng'ato moro miparo ni nyalo ng'ado rieko moro manyalo konyi e kit ngimani. Kik itim gimoro amora mana kaka in ema pachi omiyi. Nikech inyalo timo gimoro titime e ataro e gima ok owinjore. Kae to gikone en ni koro ichako ywak ang'e nade. Tapenji niya kawuono, gik moko adi misetimo e kit ngimani mineno ka ne ok long'o e kit ngimani? Gik moko adi misetimo e kit ngimani mineno ka ne ok kare e kit ngimani? Gik moko adi misetimo e kit ngimani ma koro miyo iywak kata sama sama owuoyeni kamoro amora ma intie? Gik moko adi misetimo e kit ngimani ma koro miyo kata kamoro amora miwuothe tiyudo ka in kod wich kuot? Gik moko adi misetimo e kit ngimani ma kata in iwuon king'iyo kata future ni kaka chalo tineno ka en mana kama odinore ma onge kuma ichomo. Gik moko adi misetimo e kit ngimani ma samoro ka intie kama ibed piny tigombo mana tho, igombo mana mondo an atho a e piny ka nikech gik moko matimore e kit ngimana to in ema itimogi kendi iwuon. Adeko ni nitie duoko, kik iluor, nitie duoko. Nitie ng'ato moro, jal moro manyalo goli e gi e chandruok ma intieno, manyalo goli makeli kama ber, malok chunyi, maketi sawa. Iluonge ni Yesu Wuod Nyasaye. Haleluya. En owuon kiseyude midhi ire maber, to nyaka duto te mane nitie. Nikech Muma wacho ni ng'eyo Nyasaye e chakruok mar rieko. Ng'eyo Nyasaye e chakruok mar rieko. Kare gik moko mane timo ka ne timogi nikech ne ok ing'e Nyasaye. To sama iseng'eyo Nyasaye mikawo Nyasaye mirwako e kit ngimani, Muma wacho ni king'eno, ng'eno kiseng'eno, mano kendo e chakruok mar rieko. Matiende ni kare rieko koro dhi donjo kuom ng'ato mana koseng'eyo Nyasaye. Dero ok midhi derigo koro ok nyal deri nikech isebedo kod rieko. Yore mane wuothe mag mibadhi mane osebedo ka tweyi ok inyal chako dok e kendo nikech iseng'e bedo kod rieko. Nikech iseng'e Nyasaye makelo rieko kuom ng'ato. Matiende kare fuwo ok en ma Nyasaye. En mar jasigu. Miyo ng'ato bedo jasike kendo owuon. Nikech jasigu odak e kit ngimani. En emomiyo itimo gik moko mok onego itim. To sama koro isekawo Nyasaye mibedo kod Nyasaye miwuotho kod Nyasaye, jasigu dhi kichore, odhi bedo gi chien kendo odhi ringo. Moro e kit ngimani ma nyaka gik moko matindo mane itimo ka maricho ka dhi mawe kit ngimani michak timo gik mabeyo. Miyo Paulo nondiko mowacho ni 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 to ang'o momiyo atimo mana gik ma ok adwa timo to gima ber monego atim to ok atim to gima rach mok onego atim ema atimo nikech ang'o nikech richo odak e iya mano e gima mowacho matiende kare richo odak ei ng'ato sama ng'ato timo gik moko dwaro mondo otim ka richo ema miyo otimo gigo ok en owuon Chunye ma iye to ok dwar mondo otim gigo, chunye ma iye to bende ok mor gik motimogo. Lakini nikech richo modak e kit ngima ng'ato, dwaro ni mondo ng'ato otim gigo. Kata sama ok owinjore. To sama obiro bedo koro osewe richo cha, ma richo osewuok e iye, mobedo ng'ama ler, ma koro dak maonge richo, Muma wacho ni kare odhi timo mana gik mabeyo lilo mana modwaro mondo otim. To kendo ngimane dhi lokore kendo dhi bedo maber. Nikech maricho mane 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 make ka, mane kase ma ka osewere godo, koro sani otimo mage mabeyo. Ma koro sani kata en owuon kotimo to morgo ni kare da na an kama rach. To ang'o momiyo ang'o momiyo ang'o momiyo mane timo kane ok beyo? Nikech ne intie e mudho. Ng'at mawuotho e mudho ok nyal neno ler. Miyo kata kama onyono ok onyal neno maber nikech en e mudho. Wang'e kata oyawo mana temo moro to ok obi neno gimoro nikech en e mudho. Miyo mudhono ok bi neno ne ber moro e kit ngimane. Kata kama odhi ok obi neno ber. Gima obiro neno en luoro ema biro make sama en e mudho mowuothono. To sama ler nitie ng'ato ok nyal luor. Ng'ama wuotho e odiechieng' ok nyal neno luoro. Ng'ama wuotho kama taya nitie kata kama stima nitie gotieno ma stima lerie kata mana ng'at moro manyalo manyalo hinyi jamaundu ok nyal bede nikech en be oluoro tayano mondo otim gima rach. To ng'ama wuotho e taya ler mantie no sama owuotho kanyo to owuotho ka en gi chir kong'e ni oneno kuma odhiye gimoro amora moluore oneno ng'ato ang'ata mabiro oneno nikech koro owuotho e ler. To mano e wach Nyasaye. Mani kare wach Nyasaye nyalo golo nyaka fuwo e kit ngima ng'ato. Wach Nyasaye nyalo keto lokruok e kit ngima ng'ato. Wach Nyasaye kare nyalo golo ng'ato ei chuodho. Wach Nyasaye kare nyalo golo ng'ato ei mudho. Wach Nyasaye kare nyalo golo ng'ato e ywago ang'e ma ng'ato jachiko chieng' moro chako birogo kato chako ywago ang'e wacho ni dinang'e kare dine ok atimo gima kama. Tang'eno nyaka iywag nikech sama ne timo gicha ne ok ing'e gima ne timo. To kare ne nitie tipo moro, ne nitie mudho moro, ne nitie teko moro mane dhiri mondo mi itim gino to in ok ing'eyo. To sama koro wang'i oseyep ma koro wang'i ler, eka ichako ineno miwacho ni hala, to kare gima natimo cha natimo ang'o? Nikech nitimo gima ne ok owinjore itim. To seche ma koro iseng'e lerne, koro itimo gima onego itim. Wach Nyasaye dwaro ni mondo mi itim. Emomiyo janeno mara adwa koni ni nitie seche moko minyalo timo gik moko mok idwar. Tipo mana kosetimre e kit ngimani to in iwuon to ok ipango ni mondo mi itime. Miyo Nyasaye wacho niya, Wes mar ariyo wacho niya, ng'at mawuotho ng'at mawuotho mano loko machon ng'at mawuotho kochikore tir oluoro Jehova to ng'ato ma wang'e tek ochayo Jehova. Luko manyien wache kama, ng'at makare oluoro Ruoth Nyasaye, ng'at ma achach to ochaye achaya. Mano ngeche 14 matindo ariyo. Ng'at makare oluoro Ruoth Nyasaye, to ng'at ma achach to ochaye achaya. Janeno mara iwinjo kama muma koro wuoye, ng'at ma achach. Nitie jok ma achach. Muma ong'eyo ni nitie jok ma achach. Ok ni chief kende mong'eyo ni nitie ojende ma achach e kor gweng'. Aa, kata ni polis ema ong'eyo ni nitie jok moko machach modak machiegni ka. Aa, kata muma ong'eyo ni nitie jok ma achach. To muma wacho ni jok ma achach go, ni jok ma achach go ochayo Nyasaye. To ng'at makare to oluoro Ruoth Nyasaye. Muma wacho ni ng'at ma wuotho kochikore tir oluoro Jehova, to ng'at ma wang'e tek ochayo Jehova. Ng'at ma chaye en ng'at ng'at ma chach en ng'at ma wang'e tek. Ng'at ma achach en ng'at ma wang'e tek ma ok oluoro Ruoth Nyasaye. Nyasaye ong'eyo ng'at moluore gi ng'at mok oluore. Iwinjo kama wacho kamano? Ni Nyasaye kar ong'eyo ng'at ma achach, entie list kacha. To ng'at ma achach ni kar onego koro olok kit ngimane mong'e godo Nyasaye maber ma gimoro amora motimo oket mobidhre tir. Muma wacho ni, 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 ni ng'at mawuotho kochikore tir. Matiende ichikori tir gi weche mag Nyasaye, ichikori tir gi gima onego itim, ichikori tir ma kata kit ngimani ka ng'ato ong'iyo to koni ng'ani ngimane ni sawa. Oonge kod shida moro machielo. In e kategori mane? Group mane ma intie? Koso in e rumbi? Wantie, yawa ni kode, wadhi kode. To kumichomo to ikia, kumiterie be ikia. In e group iwuotho awuotha, to ok ing'e kumichomo. Ng'ado! Kauli en ng'a in iwuon. In ema ing'ado gi chunyi ma iye ni kawuono to ok adwar gima kama. Ok adwar timo kendo aol go. Adwaro mana ma ema adwaro maberna. Nikech yiero en mar dhano. Yiero en mar dhano. To gik ma dhano yiero, oyiero mana kapod ongima. Sama ng'ato osetho to onge yiero moro kendo, wach oserumo. Sama ng'ato osetho onge yiero, wach oserumo. Sama ng'ato pod ngima onyalo keto yiero, temo onyalo yiero gima ber gi gima rach. To sama iseyierono, miyiero ne mari. Kiyiero marach, marach ema niyudi, ema niromgo. To kiyiero maber, to maber ema niyudi, to be ema niromgo. Mano kende mantie kuom wach Nyasaye. Onge machielo. Gin e gik moko ariyo, ber gi rach. Rach katimo marach, akelo rach e kit ngimana awuon. Katimo maber, atimo akelo ber e kit ngimana awuon. Berno biro konya e kit ngimana. Racha ka akelo e kit ngimana, rachno ema biro wuothogo kendo biro, biro, biro chika e kit ngimana. Gima ber ema biro yudo kaketo ngimana kama ber. To gima rach bende ema biro yudo ka rach ema nitie e kit ngimana. In kawuono inene nade? Ma e sa monego iwach godo ni aol go. Oroma. Maseneno gi masekale. Gisebedo ka timre kit ngimana. Oroma. Adwa loko kit ngimana. Adwa lokora kawuono. Mondo awera gi maricho. Adwa lokra kawuono. Mondo awera ga chach. Adwa lokra kawuono. Mondo awe timbe mamono. Adwa lokra kawuono. Mondo awe gik manyalo ketho kit ngimana. Ngima mit kendo ngima ber. Ma onge haja mondo mi keth ngimani. Onge haja mondo mi iketh kit ngimani nikech gik moko matindo tindo kaka gikacha. Lok ngimani mondo obed sawa kod Nyasaye. Odwa lamo kodi. Kamoro amora ma intie, akwayo ni mondo mi ikul wiyi piny mondo walam Nyasaye. Jehova aduokoni erokamano. Berni osiko manyaka chieng'. I Nyasaye mohero jogene. Janeno mara aketo e lweti Nyasach kwe. Seche machalo kamagi mondo mi ipare itimne maber. Hono mari Nyasaye mondo obed e kit ngimane. To wanapaki kendo wanamiyi duong'. Nikech Nyasach kwe in emiromo, onge machielo mipimo kodi. Aduokoni erokamano nikech ber mari mosiko manyaka chieng'. Duong' kod pak nodogne polo malo Nyasach kwe. E nyingino maler. Amen. Wach ni amen. To kapok iyudo Yesu to adwa lamo kodi sani. Adwa lamo kodi sani. Ok anyal ok anyal yalo mitaweyo maka apenjo ng'at madwaro yudo Yesu nikech Yesu no ema loko kit ngima ng'ato. To Yesu no ema nyalo pari. To Yesu no ema nyalo keti kama ber. Miyo kapok iyudo Yesu to diher mondo iyud Yesu, wach kama, Ruoth Yesu, abiro e nyimi mondo mi iwar dhood chunya, keta thuolo. Ng'wonna richona duto te masetimo, nikech asebedo jamakosa. Ruch nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. Mondo mi chakre sani aluwi kendo anatini. Aduokoni erokamano. Amen. Kilamo lamono, many kanisa miyale injili maber. Kanisa mipuonje wach Nyasaye. Tidhi kuno to wach Nyasaye biro konyi kendo ibiro dongori e weche mag Nyasaye. Aduoko ne Jehova erokamano. Nyasach kwe mondo mi ogwedhu. Amen. Namba na en 0722 944 623. 07 mano Safaricom, Airtel 0731 495 873. Entie screen ka. Nambano inyalo goyo, wanyalo timo counseling, wanyalo lemo, wanyalo pim poro wach Nyasaye. To duong' nodog ne Nyasaye polo malo. Ero uru kamano. Ating'o bada, ranyisi mar surrender.